lek mane wan godo kaka jo Kenya kwa dhie devolution mondo pio bedie puro bedie weche mag security pod owe malo weche mag education ma piny me nursery mondo mi otimre weche mag ndara matindo tindo me kor gwenge mondo timre weche mag lupo mondo timre makare asewacho kanyo weche mag pur mondo mi otimre makare mago e gombo to ben tie penjo machielo bende ni penjo kanyo ito bende counties gi nyalo chung kar kendgi yes owinjo bed ni counties chung kar kendgi gima ditam gi chung kar kendgi en mana gimiwinjo kano wachako wachono ok wach mibadhi nikech koro counties richo kata ni ok odwar counties wa mano e tuo maduong' mamiyo ok ginyal chung kar kendgi to by design county owinjo bed ni chung kar kende kata mondo mi osir wechegi nikech onge county ma ok nyal yude pesa madonjo donjo mang'eny nyochi neno ka ne ng'ato wacho ni counties gi county ka county owinjo bed gi bank account di achiel ng'ur nobede maduong' kabisa nikech gin gi county gi bank accounts 20 gi wiye kata mana 30 gi wiye manyiso ni bank accounts gi nitiere pes moko makala makata sirikal mamalo kata auditor general ok nyal ng'weyo mano e problem to king'iyo wach pur mabende ni machiegni ahinya gi jopiny abro make statement moro manyalo bedo ni en controversial ni CDF osetiyo maloyo county government king'iyo wach pur mowinjo bed ni county government konyo godo wach pur owinjo bed ni county government konyo jopiny e weche duto mag pur to gima ne the county government odhi otimo gidhi ging'iewo tingni chiegni county government te me Kenya nyaka mathurwa ong'iewo tingni mondo mi otim ang'o opur bang' akia ni dweche moko 2-3 to tingni gi okwamo te manyiso ni koro japur konyore gang'o sani higni 12 gi wiye king'iyo weche mag ndara kata ndechewa matindo magine negi ne wadhi wang'iewo tingni graders mapani kata mana Kisumu nyaka bedi nitie moko manong'iewo county ka county nodhi mong'iewo graders bang' kane giseng'iewo gigo bang' higa mar achiel graders gi okwamo te manyna kuma nitiere grader mar county achiel kama matiyo now kidhi e weche mag health mane oket ni mano responsibility mar county kanyo bende county governments wa noringo mapiyo odhi ong'iewo ambulances Joyce kosa awacho gik ma odhi ong'iewo ambulances bang' higa moro 1-2 ambulances go te okwamo obedo packed kacha inyalo penjori to en ang'o ma omiyo apani bende kata mana pikipiki bende ne ging'iewo gima konyo pikipiki en ni pikipiki gi ne gimiyo yudhe ema tiyogo giminyalo wacho ne gi wang'i en ni ka county government moro nogero wawach ni ogero county headquarter kata ogero hospital moro kata ogero mano to wanyalo wacho ni nitiere ma wadhi kuonde mwadhi kata kawuono Homa Bay County mani bende nyalo bedo ni en controversial Homa Bay County President Ruto dhi yawo county headquarter ma Homa Bay ta support gima ne governor otimo nokawo kuma ne winjo bed ni igero kama dhi loso animal feeds to oloko mondo mi obed ang'o obed county headquarters nosechak gere to gimomiyo ayie kode kar loko kanyo
en ni king'iyo kaka town dongo, manyiso ni animal feeds cha gini ne cha okete chuny town e kind airport excuse me, e kind airport to kod town. Makacha en kama prime, kama strategic moko winjo be nikete gik maloso chiemb gwen kata chiemb anguro, gik makamago. Koro gima winjo tim en ni ero sekawo kuma ne igere animal feeds to manos chak ger godo mane idhi lose industry mane bende biro kelo ne ohala ne jopur, biro kelo weche mag tich, oloke mondo mi obed ang'o, obed office. Koro chuno county government mondo many loka machielo ma suitable mondo mi odhi otim ang'o, odhi okete gima ne winjo bed ni igero no. Joyce, katieko makora en ni county governments nyalo chung kar kendgi, to mana ka waduoko chien matin, mana gi nukta moko matin ahinya, kodoko matin, nukta matin mag mibadhi, to be county tiya maber. Agombo ni chieng' moro jakom Raila Amolo Odinga, achiel kuom jok mosetelo msali maber mar kelo devolution, mondo mi ong'i anena ni to ere gima county nyalo konyo godo jopiny moloyo kabisa. Matin ni nyaka sani koro